Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi klas to nyinga chiel ema waparo. MC Suits Creation. Watwango sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata urno kwayo Maria namba wa mar WhatsApp maen 070 100 333 720 kata 070 24 804 183. MC Suits Creation. Quality and good service is our priority. Oteni ukeli code LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi chien kacha endo ne wan gi Mary Janet to sauti ne bende okwinjre maber ahinya, mano nomiyo awacho ne waduog Mary Janet mondo mi bende koro owuo kodwa achiel kachiel nikech nitie jomoko ma bende ne complain about sound. Kawuono ni ende waseduogogo wadwa ne wang'e nene to sauti ne chalo nade kanyo no endo. Med kete mana kati med kwai ne kineno ka wakelo artist kata msani tinyalo ringo kachacha endo YouTube mare midcast bende imanye achiel kachiel ni mar kitimo kamano ka wajenga msani iwinjo wajenga msani mana kopone idhi YouTube mare te subscribe idhi social media handles me keti follow achiel kachiel. Anyway, podi merkoni ni ma LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo lela medikete mana kanyo nyakora mogi kendo ensure ni kinde ka kinde ineno kaka pile podi luongano mari nasho mari chieno jamona mbele chiene mineno to mbele emiyoko. You an artist or a DJ looking to turn your talent into cash? Well, here's your chance. Join Mdundo.com today for free and start earning from your art. It's simple. Just WhatsApp us on 07 913 747 53 to receive your agreement form and take your art to the next level. This message is proudly brought to you by Brady Company. Create, promote, and earn. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Nesigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Mary Janet. Yes. Machiegni kendo wachako duogo the other time ne wan kodi but ne jomoko kona ni sound ne piny. Erokamano. Agonia erokamano kendo wachako duogo waromo mar ariyo. Yeah. Kawuono wabiro kaendi wan jiweke ka iluongo ni jiweke tavana wache ni wanyalo pod luongi nikech one always open mondo wago kodi mbaka achiel ariyo adek kanyo no endo imbos jopiny wach Nyasaye ochwere onge gelemet. Kamano. Yeah. Otherwise we kosebedo ka chalo kodi nade?
wiko dhi koda maber nikech angima. Aneno odiochieng'ni. Nitie jomogombo neno odiochieng'ni to ka gineno. Koro kuoma awacho ni wik ber koda. Nyocha be aneni e mbui kacha ka nuchalo gima ne une online kumoro kacha chaendo. Kendo chalo nadi ko inyalo kuongo kono ni ne win kanye to nochalo nadi. Nan online kama nantie nan KATV. Negi miwa nitie kaka nwatimo online voting to negi miwa offers. Koro negi miwa offers mag ginene golo songs manyien to wasedhi ase record mamiyo chieng'no nan kono. Koro warituru gik maber biro mbele ka kik udhi mabor. Manyiso ni ne une TV konwa kaka gik moko notimore matin mochopo nyaka recording. Gima notimre niya nitie kaka gikonyo upcomings sana joma chako piny koni gi support upcomings. Koro nan one of joma no yudo chances kacha. Koro ne one group karibu 15 of us nwatimo online voting mondo at least kata kidhi kacha kikiwuog nono miyo chuny ng'ato bedo motegno kuom gimotimo. Pachi be chiew nitie jomoko ma kisegolo wera achiel tineno ka gik moko ok dhini maber, ng'ato neno ka chunye ol piyo. Koro gitimo kamacha mondo mi wajing kod wabed focused kuom gimotimo. So nwan gi online voting wa vote to nabedo namba 2 gon Nyasaye erokamano. Congratulations. Number 1 ni miango, number 2. Is it necessary kawacho? Number 1 ne yudo free recording kod free video. Video ne itimo ne video shooting kod free recording. So number 2 an yudo free recording ariyo, and then for the first 5 no first the first 5 mondi. Koro from number 3, 4 and 5 giyudo recording achiel. I think ne mano bad Nyasaye, and we hope ne warito thumbe mamit kabisa machigni. Gik maber biro kabisa. Koro waika. Kawuono ni endi bende wadwaro ng'iyo inspirational part, gik ma ojiwi mondo mi iwer some words ma itiyo godo e thum kaka ndalo biro ma jomoko ng'e Yesu ne ywagi. Nitie jok moko ma maybe ging'iyo mana from the verse kata maybe kong'iyo kaka gimoro. Koro in generally inspiration mari? Words mane maybe songs mwawero gin gik ma samoro ng'eni Nyasaye nyalo mi message moro mondo ichiw, to en message manyalo konyo ng'ato kata jiwo ng'ato. Samoro message no ken mari, en ma ng'ama chielo. Koro wer kaka biro kaka watime mondo inspire ng'ato, encourage ng'ato, inwa ng'ato kamoro. Samoro be inyalo bedo ni nitie muma moro man gi wach majiwo ng'ato kabisa. Koro kanyo ema be inyalo golo wer, inyalo golo words go kanyo to inspire go ng'ato moro. Be ng'en tie joma lazy kata somo Bible. Nitie ng'ato makata chapter moro bokia, but kacha nitie gima nyalo jiwe, manyalo konye, manyalo loko ngimane. So ginene iyudo ni ministry ma werni en chalo ng'ama yalo, chalo jayalo. Tie jayalo mayala kaka owuoyo through wuoyo, but in samoro yalo through wer. So mane kaka en. Sani kopone ng'ato wuok kaka jok mono mi recording, jok mono miyo offers go eko, ng'ato wuok ni embendo odwano mi offer, but maybe achiel moro nyaka iwere, ere kaka inyalo kama?
Ko ka ng'ato adwa ni achulo ni pesa igolo album but thum achiel tadwa ni ambende go na erokamano zin weri kacha kose koro ing'e gima timre niya gospel wero ng'ato tek wero ng'ato gospel tek kech kachande gik miwero gin mana gik madhi gi Bible gik Nyasaye koro ing'e ni mondo mi ket ng'ato ywer bedo matek lakini ken ahangla gi ajawa gi to en gima yot sana. Don koro adwa ni achulo wende 5 4 wer gospel mara 5 no wera aneno ka tek nitie kaka tek matin but ng'e gima inyalo timo maybe inyalo nyiso ji inyalo appreciate mi nyis ng'ato ni gima timore kama ng'ane gi ng'ane mano miya support makama mobedo gima kama koro inyalo gone erokamano. In kaka ng'ama jalemo wan gi yore mopogore opogore ma ji handles go weche mobiro wan ng'eni wan gi freedom moro matin iyudo ka samoro ng'ato yanya anyalo yanye back nikech oyanya to in akia ni in kaka ng'ama bende bedo guided gi Jehova Nyasaye manie wach Jehova akia ni in ere kaka itemo ga geng'o pressure mobiro e mbui. Okay, gima timre niya kata muma be wacho no wa control anger masira mago gik mantie dhano chwanyre kendo ing'eni kama ji ng'enyie kama ji be odake kama uriure joma ng'eny tich obedi ute kae chwanyruok en gima nitie but nitie kaka inyalo control kik iwe mondo chwanyruok no overpower in mi overpower masira no anger no but okwanyal wacho yanyi kipani okenya yanyi imbi nyalo yanyi wan koro kaka jo Kristo okwachul but ng'ato kotimo gima rach tikwere koni ibeda thuolo koni kaito kato rach kati timo marach okiume ni koro inowari dakikwer ng'ato to ing'eni nitie jok moko mabe makawo advantage kuom jomowar sam ng'ato neno no wari koro odwa no chwanyi nikech to ki react to bobiro ochako ng'isi ni dongo wari ga ang'o momi react koro ing'e nitie kwinyo moro ma temo chuny ng'ato as human kaka wan dhano be wachwanyre ga ok ni ko waro koro ok wachwanyre do koro nitie kaka inyalo control chwanyruok nino mondo kik bed gi moro ma chalo nyathi be kokose yot inyalo miye discipline koro kinyal weya kamano mondo okethre nikech koro inowari dakichwad ng'ato daki discipline daki wuo kode ni gini to rach. We are humans. E wuoth mar sana ni samoro bedo matek kata mana korwa koni miwinj ne ng'ato chunye gombo kata mana weyo in bentie kumosechope miwacho ni gimoro misero mogo matek ni igombo kata mana weyo kata miwinjo kopek ni sana mago gik matimre abe asero mogo kanyal wuondra kamera kanigi kailago samoro lwenje tek samoro gik matimre nwa ng'eny kendo tek ma kata lemo no bedo mapek sana ijo ka chunyi tek kata kidigo chongi ni lem tembe biro mang'eny maki tem ma okudhi ni timo ma okudhi ni gik moko ng'eny but sometimes chopo kuma an kaka ng'ama dhano samoro lose ga hope but kendo kaparo kaka Nyasaye be jiwo i buk mar Isaya 41:10 ni kik wabed maluor en Nyasaye ma Nyasachwa en kodwa mumano miyaga bedo strong sana but don't tie at a point ma an kaka dhano asega chopo kuma kora neno ni ka okanyali inyalo miyowa scenario matin monotimore ma mi omo mana ni lose hope gik ma setimore ng'eny makia kata nanyalo chako wuoni kanyo inyalo wacho wach achiel ng'ato nyalo wacho ni antiere e diere moro na koso chiemo ma wacho ni yawa gadhi ati gimoro machalo kamano ne
anyalo paro higni mokalo nyathina ma first born no ne tuo to no en gi shida ma convulsing ka samoro kata obed ma homa matin ko biro to dende chwakre to o convulse koro nan gi situation matek ma samoro kan ye tichigo na sim ni nyathi riere mara nyathi ero waringo go hospital koro kinyal tiyo maber kinyal concentrate na bet piny macho ni gini en saitan nyathino noido no ja grade what neni PP1 by that time sani oja grade 7 neni PP1 to nadia ko ni nyasaye ni makoro tije chen kech atemo hospital podigino sande asanda wadi Kenyatta yani ringo gi nyathi makata samoro stoki niwi yani ginene rach ne rach sana so gima nadia timo na wuo gi nyasacha na timo covenant gi nyasaye makoni nyasaye asingra kokalo kuom gini konya tichanga na nyathi to na kisha na timo gino na chiura lakini okanyal wacho ne okulandaga lwedo makonyo konego ngegi makonyo timo to mane kaka problem no we miano nyaka sani kako wuoyo but na give up na lose hope na give up makoni nyasaye koro dwaro ni mondo timore inkechi temo tamore dwaro ni mondo timore kuru but ne odhe ma kabisa donge ne ja PP1 sanen ja grade 7 gino no we immediately mana singra gi nyasaye malame mayuak ni nyasaye gi chunya duto te mane kaka problem no we nyathina but na give up makoni nyasaye koro dwaro ni otimore ke hospital aseringo pesa bionko go I ward be in car for 1 week ot be rent be dwaro ni jakichul yani situation netek but kanye mana neno bad nyasaye Nyakoromogi pod wan gi Mary Janet mabende ni kachacha YouTube mare the other time ne wan kode but nitire kaka jomoko ne wacho ni sauti ni chien mane momiyo na wacho ne pile ka pile pod wanyalo biro kaendi pod wanyalo penjo achiel ari adek to imbende ma in kanyo samoro nitire gik mang'eny ma igombo ni mondi penji kanyo to samoro pok iyudo thuolo inyalo kete comment section to kwa go through to pod wanyalo biro twago mbaka meanwhile samwago mbaka no endo ikwayi kaka Nyakoromogi ni ringe YouTube kacha imanyo Mary Janet ene Facebook ene TikTok kumora mora mondo mi wa promote upcoming kata artist magwa ma wan godo e kinde mang'eny iyudo ka jomoko wacho mani you are talented and you go far to onge gima gitime mane momiyo wan kaka LTN watemo ni wakel artist magwa to sama wakele to bende iteme kachacha endo ni i-subscribe. Mary Janet, nitie gima wacho ne nyithind jodolo bende machendo sana. Iyudo ni kata miyo moro nitie mawer maber kabisa kendo gwedho ji, but nyathine to ok gwedhre gi wendego. En ang'o matimorega? Mago gik matimore. Ng'eni samoro nyalo bedo ni ng'ato mani inie warruok, lakini nyathini choko war. Chiegi kata jaodi moko ware koro iyudo ni ng'eni mostly jodolo gikalo ga shida mang'eny nikech iyudo ni kanye ma jachien be target gigago onyalo kata target kata kuom nyathi kokelo ne nyathi marach gweng machando ji gweng ama okete chiend kong'o ama en nyathi monjaore koro saitan tiyo but an gima ng'eni Nyasaye koro mo gi ng'ato ka sach Nyasaye oromo makoro odwa kelo ng'ato machiegni okela ka sani oromo but challenges nitie kamora mora jachieno kong'eyo ni ng'amo waro ko wari mago kubadega koro ng'eno nyalo tiyo gi nyathi kata gi ng'ato min go machiegni kaka target makumo makiego omai peace ng'eni idhi alo koni lakini yudo kama odi kacha podo moka onge gima timre maber mano kore gima penjo ni anyalo luongi kata maybe ne an gi shida taketo wendi mane yud ka ngimana olokore ang'o ma in moni tiyo gi wende nigi kata gi kaka yalo ne ji ma ilok ngima maodi
Moko be lure gi timbe ng'ato. I'm sorry to say that. Nikech be ng'eni anyalo wara kaka Mary Janet. But nitie timbe man go makata nyithinda koneno to wacho ni mama ni wuondre. Kata ka obedi jadolo, baba ni to wuondre. Koro ng'eni ibedi jadolo, ibedi jawer, kokinyal bedo gi good example kuom jomin go around within kaigi. Okinyal yalo ni gi wach Nyasaye magiwinji. Maybe koro joma oko makia tabia ni moko mopondo. Magi be gik mantie kanyo. Koro nyaki bed good example. Mondo joma nie ka be nyaka lu example. Nikech be daka wach na owara kan woko, ma ji neno warruok na oko, lakini kochopo yot ka to an gimoro nono. Koro ng'eni discourage nyaka joman ka. To ntie moro be ma jachien be ma attack ng'ato, ma eno tia gi ng'ato kaka tool mare, modwa no destroy gima in go. Mondo ji wach ni to molemo gani. To ang'o momiyo ode nigi rem? Ang'o momiyo kagi kapod en gi rem? Koro mano be timore, ntie lure, onyalo bedo tabia mari, to onyalo bedo target ma jachien, otiyogo tactics motiyogo mondo owatakigo. To in kapo gigi ogore kuomi, gin gik mage mikakati mane miketo mondo miimbe kik ti kodi kaka example ma bende jomoko osebedo kitiyogo oko kacha ni ower to ode rach, ne manyocha otimore ode, gima chalo kamano? En mana lamo Nyasaye mondo otai to mi rieko kaka inyalo handle gik moko piny ka. To mar ariyo nyaka ibed machiegni gi Nyasaye, nikech sama in machiegni gi Nyasaye tek mondo mi yudri gik makober. Nikech in very close gi Nyasaye ni. Iyudo ka Roho Maler biro kweri kata orach. Kik itima, kik idhi kama, chunyi tamore. Koro mane momi nyalo yudo ni in safe. And that's why a book mar Zaburi 91 owacho ni jogo mogeno kuom Nyasaye en nores gi to nokonygi. Jogo mogeno kuome mokawo Nyasaye kaka geno margi. Nyaki bed very close gi Nyasaye mondo mi kik gikailagi. Kata ka biro machalo nade, yot mondo Nyasaye ogen. Mane kaka inyalo bedo safe, inyalo hepo gigo. Nitiere jo lemo mang'eny ma bende aneno kaloso launching mopogore opogore. In akia ni be sepange launching party moro kata? I plan timo launching possibly by next year. Kasegolo wendegi. Koro next year nyalo pango mondo team launching. Though pok atimoga but abro team achiel. Onyiso ni it is in plan. Apango timo ni plan by next year, God willing, ka Nyasaye omiwa ngima. But gini dwaro team, committee, management and everything. What idhi time kendi koso in gi jok moko maybe mwanyalo wacho ni bende konye organizing these things kata mosebedo kani behind mari? So far dio odwaro organization moro ma very strong manyalo chung kodi. That's why I'm temo timo 1 2 3 mondo ne ka wanyalo timo gin kech kenda no kanyal. But nyaka bed gi backup ma very strong. Yonge maybe church moro miwacho ni ochung kodi ma is behind you? An gi church kama leme. Ji chako ga gi kanisa moro ka pod en piny, kasto idhi yudo ni ng'ani odhi moting'ore mochopo kata mana e level makoro kaka mag Rose Muhando. Iyudo ni dhi makoro we nyaka church ni makoro odonje church moro kata ma embo chak ministry mare. What is really happening mamiyo gigi timorega? Ng'ato ine church kapok piny ong'eyi, ka piny ong'eyi ne koro kendo chak donje church moro kata yaw ministry. Ing'eyo ni kanisa chalo siptal. Anyalo wacho kamano. Kanisa chal siptal kama nitie jotuo madhi adhiya kacha be ka gisechango en obedo discharge to wuka. Nitie ng'ama be manya kumonyalo makrego. Nitie jok moko ma be influence mag jomoko. Samoro kanisa modhiye yudo ka ji podi tin, ji ok ng'eny kacha, maybe to dwaro support moro mapek. To neno ni kama nitie kae samoro ok onyalo yudo gimi odwaro cha. Ineno kogo step moro dhi koro kuonde ma ji ng'eny kabisa mong'eng kata ko wacho ni support ni adwaro ka onyalo yudo. Such cases bende ginene. Alafu ng'eni kanisa belure.
kapo ni lwenje be goyi church, lwenje goga ji kanisni matek sana nikech kila ng'ato mowarni nitie jok moko manyalo gore kata gi gift nino gima ni chunyi no ng'ato nyalo gore go magi squeeze to the wall ineno koro ineno ni ka gikaila gi bende golo ga ji kanisni ng'ato dar to neno ni odhi olem mana kama chelo kumonyalo yude ku mana adiera mantie lweny ni kila kamoro bed woko obedi kanisa ka gigo beti miyo ga ji dari kanisni sana sana. To in kaka ing'amo war bende believe e teko mag mudho nitiere awinjo ni nitie ng'at ma kata nigi and ka chief ma kotimo ne to ji lwar te kotimo ne jomoko be wacho ni wan gi pi in kaka ing'amo war be I believe ni gik machalo kamagi exist koso gina teko mar Jehova Nyasaye? An korka kora ok ang'e joma chielo kaka kawe but an kian katimo mapok aneno kama Yesu otiyo gi gikailago koro an I believe e teko ma Nyasaye. I believe e go chong gi chomo wang Nyasaye ne wuon kaka ng'a jalcha inyalo dhi kuome no lemni Nyasaye kaka nyalo winje kaka nyalo winje but aparo ni nitie gik moko ma gineno ing'eni joma ng'eny obedo desperate ni chandruok ng'eny shido biro mang'eny ma ng'ato bedo desperate monena ni koro my step monyalo goyo ing'eni ka ng'ato bedo desperate ma piny odiye maber kati nyisa ni neno pigni kitimo kama to idhi chango odhi trust odhi believe pigno nikech en gi shida pijo make omanyo another option ko ng'ise ni gol pesa makama lemni idhi yudo gima kama oyie manyo makato nindo kech oneno ni to gigi ng'e gimomiyo gigi timore dhano kudwa lemo dhano kudwa somo muma dhano kudwa chomo Nyasaye kigin gidwaro gik gibil emomiyo neno ka mindset gi imako ga sana kose ng'wan momak maber koro en oketo kacha ineno chal ka ng'ama be dhi ajuoga oketo mind ne ajuoga ni ajuoga kotimo na gini to kuom yene be timra tima dhok en gima nyalo last ineno koro mago gik man kanyo dho ana believe e teko Nyasaye wuon ok gimo kalo kuom ng'ato ok pi ok chupa ok ang'o Nyakoro mogi pod wan ka ndigi Mary Janet en owacho kaka en mano kaka embende onene imbe kuma intiere maybe intiere kaka in gi kuonde mopogore by the way the other time na awuoyo ni kuom Skiza Tune kawuono wan gi Billy ang'eni maybe ang ne irad kode dong ni wacho ni pok oket thumbe ni ka onise wuoyo kode by the way kawuono akele ka koro kata koponi ati obagi to koro at least isenene kapok usign kode deal apani maybe nitie kuma nosechope and wakono artist mora man kanyo no endo ni kaku joma land injili Skiza Tune is one of them nikech sama ng'ato gochoni to winjo ka iwero wende Jehova e simu apani bende nyalo jiwo ng'ato gi kumoro otherwise in kaka ng'ama pango launching tiwacho ni waere uru be inyalo kawe jajawa moro achiel ikete launching mari onge shida onge shida inyalo pango ilishe tote launching mari donge en dhano koso ken dhano kapani wacho ni lero kriure gi mudho ajawa ere kaka ikele gospel we don't judge people we don't have to do that okanyal judge ng'ato nikech koro ng'ato mielo ajawa kata nang'o inyalo yudo ni jajawa ne machunye ler kata ng'ama luongre no warno inyalo yudo ng'ato kata ng'ama omer jakong'o no chunye ler malich molo kata wan joma luongre ni warwagi warruok en tabia ng'ato ineno kuom timni
ok mana dhoka no wara to timni to kung'is warruok min gono. So we don't have to judge people nikech ni wako Nyasaye ben obiro ni jite. Koro ka nitie jok ma oripo beni wakaelo machiegni kuom Nyasaye. Koro sami dhiro gi mabor ikonyo gi nadi. Dongi neno ka onge. Iwacho ni Jehova nokobiro mana ne joma ler kende to nobiro ni kila ng'ato. Manyiso kik wabed shocked kwa neno ke kao one of these people wacho ni aluongu MC no Marinash. Okanyal bedo shocked. Gisani nitiere ng'at ma in struggle mondo mi chop kumoro, but nitie ng'ama neni kumoro to neno ni isechopo. Embende kong'iyo videos misegolo tichni e YouTube wacho ni yawa an danyalo chalo gi Mary Janet yawa ka Nyasaye nyalo keta kacha anyalo winjo maber. Ere gima inyalo kono ng'ani in ing'e korka koriti neno ni pod struggle mondo dhi mbele, but nitie ng'ama neni ni kata ng'ama gombo level mari. First of all, ng'ato kata ka ng'ato neno ni samoro ng'ato nyalo neno na nachopo kamoro, but gima nyalo nyiso podi mar ariyo ken gima yot be gombo gima ng'ato timo be kiki gombi wawa Nyasaye okela kaka en no, nikech be kia struggles ma ng'ato kale mondo mi ochop kama ochopen. Tie weche makadi in iwuon ming'eremne samoro an kami ok ibiro wakogi. Koro gigen mana lamo ni Nyasaye omi mana ng'uono no, mano kende gima nyalo wacho, but ng'ato kik give up. Jomoko poko o contact kanyo ni yawambe make bada nikech gineni ka at least segolo video achiel ariyo. Podi. To koro ka ng'ato sani wacho ni embe odwa ni make bade, ere answer minyalo miyo ng'ato? Kuom mako bad kanyo nitie joma be na Nyasaye nomiya gini na jiarie matin tu mana be wadhi kama wadhi e kochacha. But kan gi chances mama ko bad ng'ato okanyal tamora. Nikech abe ng'ato no mako bada. We don't have to be mean in the work of God. We need to support each other. Adwa ni bende amiye thuolo ni ende gi microphone iminwa jogi encouragement moro matin. Ineno kaka wan iluongo ni comedians like kidhi kumoro at least imiye chance moro imiye ji nyiero matin. In tiju en tiji njili iwijo tiji njili ang'eni sani piny tek and magi gik ma samoro timo kata mana e thum migi jipo moro matin kacha endo kaste par negi ni pod in Mary Janet in YouTube in TikTok in social media handles te. Adwa na mi microphone be wayude blessings ineno ingene jatich Nyasaye kolemo studio kama kasto kabende kore kwatime gini for the very first time. I think ni you are the one of those people ma wachako go kaendi imunwa gini samilemo BCM ne Jehova ne Bwana make lu trending the show. Agoni Nyasaye erokamano, Nyasaye ber, abiro kawuono mondo ajiw chunyu. First of all, wagoni erokamano Joluo Trendy Nation. I'm very much humble kuom miya opportunity ma kama okiyot mondo ng'ato miya opportunity ilagi. Nikech te joma be gombo lakini pogi yudo en mana ng'uono Nyasaye. I'm very much humble for that. And kuom jowinjo wa Nyasaye be ogwedhu. Kiku bed maluor kato bedo ni wachna jiu nikech be weche tek woko ka. Yes. Weche tek, but ka Nyasaye omi ng'uono ingima kamara mionge nitie ng'ato monindo ICU kacha pipes oluore mashindo oluore okonyal chiemo okonyal wuoyo inti ngima Nyasaye omi muya manono nitie ng'ato moro kacha ma en breathe gi oxygen in Nyasaye omi manono goni Nyasaye erokamano be kikicha samoro life mintiere no nikech life mintiere no inyalo dware inyalo neno no rachni but nitie ng'ato makoneni kamoro ogombo ni bed kaka inno
Koro agoni Nyasaye erokamano to Nyasaye umedumo ujo LTN mondo udhi mabor, umed miwa support, umed miwa upcoming support, gini dhi mabor. To agoni Nyasaye erokamano kuom kila gimoro. Mane wach man go kuom sani. Mani luongo ni Mary Janet, ing'eni okikono gini gi subscribe, ing'eni jogi kawuoyo, adwa ni kon gini nyikwara mogi ajwang', an kachache YouTube e gini dang' mora, koponi chieng' moro wacho ni yawa, kan wachako jok moko ma bende nuchung' kodwa ne chalo jok machalo Mari, gima chalo kamano, koro kon gi kaka YouTube. Koro YouTube kacha, nyinga en Mary Janet, ibo yuda YouTube kanyo, wende nani kanyo, i TikTok at Mary Janet, antiere, i Facebook nyalo followa, an Mary Janet. Nyasaye ogwedhi to kikutuona subscribe na uru, to dhi bedo maber. Kukiwil subscribe tafadhali. Mane support mwanyalo kwayo maduong' sana. Umiwa support, usubscribe no. Erokamano. Erokamano ahinya Nyakaramogi. Mani luongo ni Mary Janet. Kanisa un kanye Nairobi kanyalo biro chieng' moro achiel walem kanyakla? Wan Kayole Junction kanyo. Ilong Grace and Truth Ministry under Pastor Frederick Dede. Yeah. Kubiro kanyo warwako kabisa. Yeah. Mano nyiso ni ng'at man Nairobi galora mare onyalo chopo Kayole Junction. Manya Grace and Truth Ministry. Inyalo wene gi namba ni ang'eni tinga mar samoro watch tani around Kayole watini awanda gogo koro ere kaka yu. Number na N0712 448 094 0712 448 094. Erokamano. Erokamano ahinya Nyakaramogi. Ne wan gi Mary Janet kanyo mabende ojiwowa, winjo kanyo kaka wuoyo, ang'eni jomoko ma samoro nokowinje e interview mokalo chaendo, koro apano uyudo ka sauti sawa. Ne watimo mos ahinya, sauti has been a problem, sound has been a problem for the past interviews, but we are really trying to improve. We are trying to get new gadgets that will enable us or enable you get what we are saying. Otherwise, we are so grateful. Dear YouTube kachechendo mondo mi subscribe ne Mary Janet. Kawuna lemo okadwa na wach weche madongo. Luongane brother Umari. Keke wach gimoro marach. Otherwise, thank you so much. Wachakoro muru kendo next time. Nyakaramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation nika nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 071 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Bendo sechope pachi kaka nukwecho ni eka michamo yudrewa ni mogoru momiwa matin wabiro duoko kwarego. Bendi paro kaka lwenye ne uok kidhi tugo kajirende kadhiero miyo jodala ineno karicho mabiro ketho nyithindgi. Amoso utejo kanyanam nokweuru, nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda mar waparie manene kaka skiza tune mari, idio mana *812 *784#. Ma wane LTN Luo Trending Nation, mopandi inyenyo elela. Bas, apilo. Pongemos jopiny. Ine wuoyi masilwale joge. Koro pongemos jopiny. Koro sote ni sura machalo Ket microphone dogi ba. Kitoke ya ket mara ya ket microphone kama mara ya. Iwaje dango ne? Koro ineno ka sura ni no ka en sura manya bedo nikech ating'e ni anae minwa kaman mok sucha. Piny moketa ka moketani to bokero mara. Otherwise man wan jiweke
Kaendi miwacho ni tarik 26 wan kaendi gi jothumbe ma serious. Yes. Wan kacha gi Prince Inda Janabi. Yes. Nigigo muwinjo gino gala gino dam gide. Mano Prince Inda Janabi. Kaso wan kacha gi Kadori Masanga. Kadori Masanga. Kadori Masanga. Yeah. Okwinj maik? Waket maik, sawa. Mano Kadori Masanga. Waluongo Kadori Masanga. Bentiere. Wan kanyo gi Uncle Eddie. Weka mate mlangoni. Hata ukipenda kugongewa. Sauri yako. Kadori Masanga to thomi otamo wawero. Kadori Masanga. Wambende wane Gen Z. Yeah. Kaito wan gi Fred Randere. Sange ngani? Sange Wood Phoebe. Entiere kanye be wanene. Mano Sange Wood Phoebe. Lakini Wood Phoebe be ngama chunyele. Ikoni Nikita is a unifying factor. Morewo Fred Randere ge engineer. Lakini Wood Phoebe ngama chunyele. Wood Phoebe ngangongo. Aya. Kaito wan go pija. Opija Kaeli. Pija lelo. Opija Kaeli dengo. Opija Kaeli go Marco Thompson. Aya. Kaito wan gi Koro the general. Won Nyasi. Yes. Iluongo ni Omondi MC Makangoe. Yeah. Hello baby. Weno mako simu. Chunya gombo, chunya no neno monda goni simu. An odwa golo which will rach. Iluongo ni which will rach. Omondi Makangoe. Joma dhi chwako budho. Guest MCs. Wan ge pengle wona demo. Jawure microphone. Pengle okumiga ji. Idhi duoki chien. Lakini owuor lakini kidire to tambua hii. Mane kama bere. Una pengo. Bado wan ko dongi biro bedo kani kech donga. Lakini apengo chako gini chon. Koro miyo kata bedo kanyero to wamiya luor. Mokelo. Kada bedo wuore microphone kamano to pod wamiye luor kech ene makoro miyo sani chiemo. Kaito go very nice. Wo marach an ga okne kori rendo rike. Wo marach. Osedeke walugo wan go marinas. Okay. Walungo wan go marinas. Kaito wachielo wan gi dhiang' radida. Wo marach. The tallest boy. Wo marach. Wacho ni dhiang' rabondo onge wiye. Wache kamera. Wan gi dhiang' radida rabondo onge wiye. Osiko mano liela kiparo. Iliela ng'e wi dhiang'. Kizo dhiang' lo nyogudu mane dwa nego dhiang'. Manu chwanyu. Yani dhiang' okinya kata yanyo. Eni kore go lo nyogudu to mane sema na yanyo. Dhiang' lo gudu mane siti go gi dhiang'. Di kore bro do reaction ma dhiang' temo. Nitie ga bodo. Toro wadong ni tarik 26 gin jiweke. Tarik 26. Yes. 26th April tutakuwa hapa jiweke. It will be a very big launch. Maru which will rach. Koro ing'amane kanyo iwacho ni nitie kaka jidonjo. Regular negiketo 1000. Regular 500 no single. No single 500 and 1000. Yeah. Go to VIP. In fact, and VIP. Regular no goal. Regular wagolo. In Komondi Makangoyo seloso show. Wabiro manyo kata mana kuonde moko kanyo to wakelo nusho. Otherwise, launching twadwaro mana VIP gi VVIP.
VIP chiwo mana 1000. To gara mano like obro gini no, obro favor. VIP chulo 1000. VVIP chulo 2000. But advance Maunge ticket. change. Advance ticket. Tinyalo chulo 1500 ne VIP. VVIP I mean. Yeah, VVIP. Koro chak chon. Koro ewacho ni VIP 1000. VVIP 2000. Jogo ng'ado rieko kech manyo change cha dinya bedo matek. Exactly. Emomiyo kwadwa koro kogol tao to onge duoko change. Kodwoko gol tao to ang'e ng'ani mano in. Mano in VIP. Igolo 2k wang'e ni mano in. Yani gimiduoko change wach mari ni chikri di man change cha onge. Chikri man change cha okwadwari mana unless ni chulo pesa chon sani makoro manyo change yot. But gate koro Gate onge manyo change. Gate onge. Waraduru kanyo, wabro rado ge apilo, joma nena apilo ga to poko nene live. Ubiro nene kanyo nikech sani en gi Anko Edi. Socha to rach ndi, ma ok socha. Suchi koro make up. Koro bro neno socha be real sora. Gibigine suchi. Gibigine socha. Okay. Nyakore mogi apa ni uwinjo maber kabisa. Kato lande ne ni bondo dhiang cha bibro neno chiengno wabro kedo bo odhiang matek moko birwako gudu. Bwana ini wache dieri makata walando show yawa. Iwache dieri makata lando show. Dhiang na winjo ni ya. Nyako moro nitiere luongo ne Sharon mono wacho ni amiso notimone kama checha. Ne kare nubiro mana lao nyako cha kamera nikech ne dwaro to tame. Emomiyo ne wacho ni nyako chera rach kama. Ne tope gi nyako na onge. Tope nyako na onge. Mabe gima nya wacho nyako no gi sani to onge. Tope nyako na onge. Giwara aywa gi ngade ne. Giwara aywa gi ngade gutugules. Dongi peje mabe to nyisi no kiaya. Manyiso digi moseketa kode machiegni otimore nade. Ng'ami sebedo go machiegni wacho ni atambo wang'ane. Iwinjo. To ng'ama pok ineno, ng'ama pok ibedo go machiegni. Ok inyal nyise ni ng'ane asebedo go kama. Dwe kata gi na pilo. To koni an ok ang'e, an akiaye. Iwinjo. Manyiso ni ogi keto e kindwa kode obedo machiegni. Iwinjo. Biwuo baba. Bia gi madam. Iwinjo. Koro but stoch nyako no. Bia gi madam bwana into be miketo jegi. Stoch nyako no gi jogo awkadwa donji kech. Bwana Sharon kare jogi luoro mera kare ne koro duo kendi chaki lao ge kabisa. Yudo ka lepo matencha. Utugle sani uluori apilo boluori. Apilo wajori tisto jogo aonge. Ingeni in fact Omari kama ng'ato lunge nyingi emenyalo dhi tia ipenjo ng'ato to kama ng'ato kulunge nyingi ok nyal dhi mitingi okiaya manyiso ni onge gimoserewa ko itieko ke onge gimoserewa kode itieko ke me program ma joma ne kuma Anko Edi goche koro program ma this week eni kawuono wantiere Kawangware Volcano. Yes. Volcano. Kato kiny wantiere Kibera Las Vegas. Yeah. Then ma fans waduto te makayole man kamora mora. Yeah. Ni Friday yok wadhi bedo Las Vegas, Saika, wadhi dhi Mombasa. Watero weka ma tim langoni Mombasa. Gi kugongewa. Ukipenda kugongwa maragwe, siku hiyo utagongwa maragwe hata mayai. Chenye unapenda. Okay. Meanwhile, next week wantie Mombasa. Alright, amedo kono gi shows wao biro kwa timu jiweke ka kawuono was just introduction. Yeah. Mane momiyo bio kwa bedo kod gi session but koro I believe ne wabiro bedo be ko analyze gik motimore week jiweke ka indi. Na madwaro anyalo biro ka on Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, but weekends to wadhi ajawa. Weekends to Kigibi. Koro mana weekdays. Weekdays. Kato bende osenyisi ng'eni chone tamoga ji fwenyo ji kuma nintiere. To sani ng'eni ji nitiere. Koro kineno kapo no lawi kamoro tiseng'eni ji ni jiweke
Ja cameraman negi kon gini ngama dwaro kar tugo. Ngama dwaro kar tugo bende no kaka giche choliero malo kuyucho. Giche luongo nango Omar. Iluonge ne bouncing. Iluongo ni bouncing child. Kauso. Kauso. Mago yudre mana jiweke ka onge kamoro ma nyalo dhiye me yude gik machalo kamago. Ino mana kaka sani no kaka nyithindo chikore SGR bende no karundore kanyo gi nyithindo bende no kanitiere kar kanyo kati wabe waneno geche ma waneno Prado bende ochung' kar ka ndi Mercedes waneno kochung' kar ka parking is maduong' kabisa mano kisungu maduong' ber ka kabisa kai to kichaki benyo gi gate kacha chande bende security nitie makikiting kidini birogo kopo no lawi LTN senge ni wantiere ka every day except weekends kikibi security nitie kanyo bia gi dendi nono mano bro timore mago ko timore mane LTN Luo Trending Nation yes to bro yudore mana jiweke wagoero kama na inyanya kwa Ramogi bwana intie kshono ana seuo koro ne nyikwara mogi wamedo nyiso ni en odiochieng' ma kawuono wamedo nyiso ni wan Luo Trending Nation LTN koro an mawuoyo kodu ni an bilodi MC Apilo Sitima wuoyi masoche rach kabisa to bat an gi aluoro mana nyuka gi chiega kende maluoro an gi mon 26 gi nyithindo 16 mpango wakando poka keto koro mio in mapodi jaja ni Apilo cha dente tin Apilo cha soche rach chon na chwe pesa benan go lakini pinyi moketa kama oketa ni okero mara komio Nyasaye podo weni pesa ni poda lemo ni Nyasaye uma pesa ni oduogo na bro bedo machwe makaki bedo machweno omio kati madho taska tana modho pi duto te rumo wabro bedo man marom Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo kete mana kae kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon Luo Trending Nation LTN the best ahead of the rest LTN Luo Trending Nation Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, Nyikwara Mogi Juang. Pole. Okundi Nyikwara Mogi, ngato ngikwargi. Anda nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Monena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng karafael.
awacho kama sani kora wakwayo support ng'ama support waonge uling kang'o wacho to ni jothum kwech ahinya an upcoming sekwayo support ng'ama support aonge giling thi Omari Nash gi LTN osekelonwa gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelonwa gimoro ni LTS. Manyiso ni Luo Trending Nation okelonwa gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'owa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudru go Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'ama werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni inyalo chwade production, audio production michwade video. Inyeone kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. An Jos Mako Chieng'. Nasewero wera achiel ni e YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kacha ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na. Indika ni Jos Mako Chieng', mana kaka inene wi TikTok wi maloka. Idhi nene jokanyana. Konya subscribe na uting'a malo. Korka piny, korka chako. Pod aonge thocha malich. Konya. Uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore. Kwa siting'ore malo to wachaji. Konya. Kacha idong' en kinda gi Nyasacha. But an gi chunya tang'ino ka chang'ato. Okanyal chang'ato. Koro in konya ng'ama inyalo konyo. Kochuno nyaka ikonya kata an inyalo konyo ng'achielo ma piny. Kikonyo be donge wago manero kamano. Wadhi wa support LTN oting' LTS malo. LTS en chenro mokel go Omari Nash kod LTN. Heru kamano. Kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni donj na YouTube, subscribe na, i-like, i-view. An mane dhi konya. Heru kamano jokanyana. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. My baby C Chokinyakusa, the queen of lyrics. Wakete urumane LTN kae kuma mopandi inyenyo elela. Ini wacho ni era sema nyiri duto tebeoni. Baby lando nige na sema nyiri duto tigomboga. Mano era maneko sisomo pachatakia. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana.
you.